Riwruok jopuonj ma Kuppet bade ma Kisumu osemonj mane jogweng' ma Sidho otimone jopuonj mag skund sekondar ma Nyangoto ka gikwero duoko marach mar penj mar KCSE mar higa mokalo. Jagoro ma Kuppet George Osura wacho ni duoko maber en chenro machakore chon ne kinde ma orwak nyathi skul mok owinjore luwo mana seyo ne japuonj. Okwayo duol ma ochung'ne ndiko jopuonj tich TSC mondo owil jopuonj 9 ma skulno ni mar nyalo bedo matek ne gipuonj e gwenge mosetimnegi e timbe mag anjao. Kudoge skul kanyo kendo wakwa TSC wanyisoge ni jopuonj nyaka bed ni tero e skunde mamoko ma ok Nyangoto, nikech kama oseyanyo japuonj ok wagen ni japuonj chak dok puonjo kanyo. Mar ariyo, wakwayo polise gi jomotelo ne kwe mondo okaw gini kamargi mondo gi make sure ni joma nyotimo gima kama omaki mayalgi ma gibed punished, migi kum moromore kodgi. Nikech ka wawe wach ni tanyo daer mar nyisou ni odhi medo timore kuonde mang'eny kabisa. Aparo ni jonyuol ma Sidho kendo ma e Kenya mangima onego ng'e maber ni duoko maber ok yud odiochieng' achiel. En gima ichako losi odiochieng' ma nyathi obed admitted e school, to kendo janyuol nyaka ng'e result ma nyathi pile ka pile, kendo nyaka ng'e nyalo mar nyathine. Kiko expect ni nitie hono matimore ka ji otimo penj.